otwo ahinya mano nikech nitie chike moko ma bende kata mana ka ng'ato keto koro miyo nyathi luori instead of omi luor ing'e nitiere luor gi luoro ng'ato luor mar discipline ni bed ng'at ma gi luoro ng'ato like ofia janyuol ma kata ok onyal na bedo thuolo kode ahinya ahinya kotenore kod responsibilities e kinde ma bende nyithindo samoro janyuol ka wan dhi e orak mari mar odiochieng' kodiochieng' wang'e ni pek mar ngima nitiere waseneno kata mana bura Nairobi ka kubiro nyithindo bende jonyuol ayia nyathi kata mana komi pok mano mar timo gimoro achara mana ni en bende koro konyo janyuola e manyo omenda mano mar kony mar udo waseneno kata mana moko e apaya samoro uso kata mana rabolo aken magi gin moko kuom kata mana ting' ma bende jonyuol nyalo kata mana miyo nyathi koso to wach ne gin hash ne nyithindo nikech moko bende waneno ni nyathi kata mana baja higni 10 higni 8 ng'eyo moko bende kwecho nyaka samoro janyuol bende kia ni nyathine kwayo kata mana ei nyamburko to kachacha accident kata mana masira mag apaya ne derepe ma bende ok gin awacho ni derepe marori nyalo kana nyonogi kendo nitiere ka wang'iyo wach neno ni ber ka wang'iye gi age group nikech nyithindo sani mano luoro mokwongo gin jogo machakre jo grade ma piny nyaka grade mar 6 mano luoro tarik 27 jo klas 8 gi jo grade 6 go notieko tarik 1 kaso wantiere gi jogo mantiere klas 12 matimo penj sani mabedhi loro next week juma manyien tarik 5 koro kwa ng'iyo age group owinjo bed ni wang'iyo iga mar ng'ato ka ng'ato kama entiere kod environment kama alwora ma entiere kod technology wang'eyo technology kaka influence kata pango ng'ato kaka owinjo bed no bedo kata kodak e ot iyudo ka nitiere nyathi ma kodonjo e ot to en oringe simu nitie nyathi ma kodonjo e ot to en omako remote otugo movie oneno movie nitie nyathi ma kodonjo e ot to okwongo otimo homework nikech ong'eyo kaka jonyuol ne okete kaka jonyuol ne oluoro ama nitiere respect kaka iwacho luor chande koro gigi kelo miyo nyithindo dongo e yore mopogore opogore ka gibedo madongo nikech nitiere nyathi modhi donjo e environment ma nitiere gi full technology ma nitiere gi tuke bende e simu kaka nitiere achiel moro miluongo ni Roblox miyo nyithindo socialize e yo ma ok owinjore nikech nitiere kaka ginyalo wuoyo kendo giwacho weche manyalo miyo nyaka gipuonjre timbe mane janyuol ok ong'eyo ni nyathine nitiere godo kendo nitiere moro be ka wiya wil kod ang' apare gin mana tuke mana mag simu lakini gintiere gi sites ama sites minyalo chat godo gi nyawadu just within the game mago lony manyasani ma be jonyuol ok ong'eyo janyuol kata kimiye simu nyise ni adaloko profile picture penje ni profile picture no to en ang'o nikech mano kama ok odonge lakini nyathi to ng'eyo opuonji e sikul nikech nitiere integrated sciences mwatimo nitie computer science mwatimo e sikul kaso wantiere gi jogo madongo dongo bende koro sani wadhi wacho ni ng'eny gidhi kawo kipande tok klas 12 gimbe owinjo bed ni wang'eyo ging'eyo dak nikech sani koro kama gisechopo owinjo bed ni kawo kipande ging'iyo mbele ni chal nade kata kidhi donjo university ama ka ok kidhi donjo university kanisni kaka osiepna Ezekiel ne wacho kanisni maseneno moko ma organize kendo gipango gimiluongo ni ropes ama rites of passage gin mipango ma giloso na nyithindo teenagers higni 10 11 12 nyaka 18 mantiere rusa rites of passage gin mipango ma gipango na nyithindo gi mondo omigi teko mar ng'iyo mbele kendo gi develop responsibilities ipuonjo gi values jogo machuo kod jogo manyiri oluoro ga weche gi nikech gineno ni samoro amora kulung rites of passage to gimbe gidhi bedo maybe circumcised kaka timo ne joma chuo lakini nitiere puonj mitimo ne joma chuo kod joma nyiri ok awacho ni joma nyiri koro itimo ne gidhe to be kano kada mna kanise duto matimo nikech ang'e nitiere moko kuom kanise ma dibed ni timo moko bende ok tim aparo ni mna jip mondo be kanise bende okel chenro ma kamago yes en mana jip mondo kanise ni lakini nitiere kanise ni matimo maseneno Nairobi kae matimo mpangilio no nikech ka nitiere achiel moro mane time sikul kama nitiere gin mana agreement ma gibedo kata winjruok ma gibedo godo gi sikul mondo gikel nyithindo dak e sikul kuom jumbe kata mana 2 ipuonjo gi values inyiso gi responsibilities kaka ginyalo mana yweyo kaka ginyalo luoko sande gik machalo kamago kendo koriwore kendo bende gipuonjo gi muma nyathi mopuonj muma mong'eyo values nyathino wuok oko kani maber erokamano ahinya benagi kata ni lai mar somo